party mar ODM dhi nyime kod golo koke kendo en spokesperson mar party mar ODM. Awinjo ka giwacho ni the largest party in East and the entire sub-Saharan Africa. Jatend piny oduoke ni gima nyaka ing'e ni wan ema wachako party makoro in e iye ni ng'ama wendo. Dibe no ochamo gimo konya muonyo. Erokamano VOJ. Gima notimore na paronwa gima notimore chon kamane KANU gi NDP riwore. Nitiere jagoro ma kendo king'iyo weche mag political parties to nen very vocal niluongo ni John Joseph Kamotho. Kane NDP gi KANU riwore gin ok gidwa riwruok no. Kendo chieng' wanyalo paro kane en gi press conference moro KICC. To jofwambo penje ni to KANU imuonyo gi tinga. To owacho ni no comment. Bang' to loko pache. Oduogo wacho ni KANU ok nyal muony gi tinga. Gima timore sani ki neno gima timore en ni nitiere ODM to nitiere UDA. To ok giyudo smooth way kaka ginyalo operate kaka ODM to gi UDA. King'iyo values and principles mag ODM osebedo ka wacho ni en chama mochung' ni weche mag ratiro mag oganda. Gima nchotimore Nakuru cha en gima ok apar ni ODM nyalo yie notimore. Aparo ni kanye mane Sifuna wuoye to ing'e ni kichomo ya ker kata jatend piny adharani kaka nochome cha to ker ok oduoki to mano biro nenore ni nitiere weaknesses madhi mbele. Koro Ruto nyaka bene kwere nikech mane en siasa to nyaka nyomanyi yo moro monyalo kwere go ni kijana Dimos. Kijana Dimos nitiere kaka inogo bede ni air your views to kichoma ker gi wang' teko kamano. Koro aparo ni gima Sifuna temo timo en ni otemo mana wacho ratiro mag oganda to gi principles and values ma ODM ochung'ne kaka Social Democrat Party. Koro okane ka nitiere something ma wanyawacho ni Sifuna is going against. Nikech mbele kae wadwa dhi yiero mar 2027. To nitiere gigo mibiro penj jogo mabodhi manyo kombe kuom oganda. Koro kidhi manyo kuom oganda to oganda bo penje ni to nitiere gik moko manja timore pacho kae ma in kaka jagoro mar the biggest party in Africa miluongo ni ODM no kiwuoye. Ere kaka wanyalo trust ikendo kuom another 5 years mondo wami teko mondo idhi tetea ratiro mag oganda. To kisedhi kacha to igoyo nyithiwa gi tear gas to in iling okiwuoyo. Kora nitiere gik moko ariyo mane Sifuna temo timo. Sifuna ne temo mana maintaining the values and the principles ma ODM ochung'ne. Mar ariyo bende en jasiasa nyako ng'i kaka onyalo do kaka relevant ne jopiny nikech wadong' higa achiel yiero dhi biro bang' higni ariyo lakini campaign to sechako. Koro nyako bendo mi political survival mare nikech jasiasa to en ng'ama ohero en owuon self interest. Koro interest mare en nyako med bedo relevant ne jopiny maka next year odhir jopiny to jopiny bo winje ni in kata kane weche ne tek to ok niringo jopiny. To mar ariyo ka chamo dhi marach bagi moko okay tipo penje be ni to ka in ne jagoro mar political party ma orwa mochung' ne ratiro mag oganda to gigo nyalo timore to kiwuoyo. Koro yudo ka samoro Sifuna yudore in a very tight corner kako nyalo defend principles and values mag ODM to kako eno bende onyalo lerore kendo onyalo remain relevant e wang'